Nya bi ni aneno wachno e news ka jo tich ma jotelo ma jotije mag counties ka be ywak ni omenda gi bi nyaka ni piny to onego med ka lure ni omenda mamalo ncho ma jotich ma sirkal mamalo omed. An kaka MCA ayie kodgi tich ma gitiyo en tich ma chalore. Jotije ni kod ratich gi mar collective bargaining and kalure gi jotend gi magisebedo go gisebed magi timo nonro cost of living nye gisewacho nye gichiwo ok nye giwacho mana ni nikech joko omiwa bende miwa uru nikech giwacho reasons ma joka wacho ima bende gi face kamar lwasi magitiye in the same cost of living gi inflation odhi malo wang'eyo kamano e Kenya kae koro gibende gin kod ratich gi mar ywak magi demand ni search gi mondo omed mano kende bada wach ni yes gidhi nyime to kaka be jatend gi nyowacho wase nge Kenya kae ni koki ng'anyo for your right de ongenga mabro mi koro gimene gin the way out of the shoes monge kama it pinches onge en maginge kama watch diyogi to gisechung magi wuoyo governors winjo jotelo mamalo bende winjo an mana akwayo mana ni gibed piny mano giwuo kik gidhi gichak ng'anyo ma oko nikech tich ma county tiyo molo mag hygiene and sanitation mago gin kuonde ma kanyo odhi mong'anyo moweyo moko tiye to nyalo hinyo jopiny mang'eny moloyo koro an ayie kodgi ni gin kod ratich gi mar ng'anyo to kapok gidhi ng'anyo to gibed piny mondo giwuo gi jotend gi mondo giyud kama ka ginyalo solve the problem kapok ochopo kama koro gi down their tools because downing tools devolve functions mag health and public health and health systems bro hinyo jowa general public health en gima riski molo sani ma waneno ni tuoche magalagala biro nyocho wan gi mpox mani lwasi nyalo chopo Kenya ka sasa andak wagini give dialogue a chance first lakini